Erokamano ahinya. Nikech gin thothne sirkal jawacho ni gin gimiluongo ni strategic oil reserve. Kama bende moge waro nyalo konyo Kenya kuom thuolo mar ndalo 90. Samoro nengono nyalo bedo consistent kinde go te. Mak mane wan gi finance bill 2024 ma bende kori goro. Samoro be nyalo bedo gi implication gweche mar nengo mar moni endi. Nyara wilo yaore. Mos kode. Erokamano ahinya. Ne wago mbaka e wach mar Ruto economics ni. Kanyo loso kan South Rift region wacho ni dong uneno kad nengo mar mo chako dok piny. Siling ochako bedo gi teko kipime gi dola. Nengo mar mo gi sukari gi gik mamoko machono chako gore piny. En mana chakruok. Any policies mag sirkal tiyo koso ena ni nitie factors mamoko makonye yesan. Apa ni VOJ king'eyo to nitie factors mang'eny makonyo economy. To be okanya wacho ni ati ni economy osebet kama onego bede. Wach kaka mar mafuta osebet kwa wacho ni kineno global market mafuta nosedok piny. Nikech ndalo manche mafuta dhi malo ne ndalo mancho aneno dhaw mane ntiere gine Gaza, Israel gi Palestine. To kata pokoro munyaka uon. Pokoro munyaka sani. To kata ni neno mar Russia gi Ukraine be ndalo go ni neno ka wach mafuta no bet. But king'iyo global trends, tiyudo ka bech mafuta per barrel no dok piny. Koro marwa ema ni penyo ni tang'o momiyo mar Kenya ni to pod otimo ang'owa dhi mana malo mok dhi piny. Mabe aparo ni neno kata ndalo moko higa mokadho chaka ne jakom wacho ni kata bei mar mafuta kaka nonego gonyre piny nonego dhi gi pesa mang'eny moingo pesa ma sirkal osebet katimo nade ka keto. Koro aparo ni ene gima gisebet ka gitimo kidan mondo jo Kenya one nang'owa ni nitiere kaka bech mafuta dok piny. But aparo ni king'iyo maber to nego be ni bech mafuta ni piny kata moingo kaka ne gitimo ang'owa kaka ne gilando ni mondo bedi. Mar ariyo kineno wach mane giwacho mar shilling e dola. Ting'e ni nitie ndalo mane Ruto wacho maber ni inyise ni mondo ti gi reserve, foreign reserve mondo stabilize the market. To wacho ni mano ok timre. Obro mana we mondo pesa oduoga ang'owa shilling oduogo mana kende. Kata ka ni winjo higa ni kano ochako kata jalup ne Rigathi Gachagua no wacho ni pesa no bro dhi piny mar 100. To kata ni neno ka CBK governor be no wacho ni wige mabiro ibro neno ka pesa no dhi ma nyalo bedo mana 115. Ting'e ni koro wan wanyalo wacho ni sani nitie ndalo manchi neno kiwacho ni us dola. Mani wacho ni dola dhi lwar, mani neno line mabor kani neno kane ntiere social media gini ka ji wacho ni us dola ni mondo yud pesa sani. Koro ing'e ni ntiere kaka sirkal be no uso bonds mage. Koro yudo kama gik manot omiyo shilling otegno for now. To kinyalo wacho ni ati ni koro en permanent no dhi. Ng'e ni gik moko to dhiga gi dynamics mar both local gi the international market. Koro en mana ni koro sani sama shilling olwar kamano to foreign investors be nitie kaka hinyore. Nikech samoro ni dhi mi import gik moko ka dola ne ni malo. Sani koro dola timo ang'o odhi piny. Koro ibro use gi bei mane nyiewe godo chako osetimo nang'o. Koro nitiere berne to be nitiere rachne. Jok moko be nitie biyudo ka pod okano dola no. Nyisi maber ni wan wang'e ni gini artificial. Dipo kochako timo ang'owa oidho kendo. Koro iyudo ka nitie jok mabe pod oluor. Pod ng'iyo ni to market otimo ang'owa ni nade. Adieri en mana ni yani sirkal to temo ten mana ni kama giseduoke dola no. Oke kama ne giyude kane gidonjo. Pod aparo ni nitiere kaka nyaka giduoke piny moingo kama timo ang'owa kama entie. En mana ni koro kama entie 134.5 no. To beri ahinya molo kama no osedhiye nyaka 160. Erokamano.